gi Collins Okaka. Kumachielo en ni jobodaboda sub-county Marongo koro yuago reyo ewi rochruok mag arita ka gidwaro mondo mi bad migao mar arita oridie tijigi. Jobodaboda go wacho ni imayo gi apiko gi kendo moko kuomgi weyo kod hinyruok kod jogo mabende wuondore ni customers maka oseting kendo lokore kodgi machwe hiny ngimagi. Kuki County ma Migori, Joe Juma miyowa ler mathoth. Joriem boda zabgon maru ka otele ko jagoro margi Steve David Odero wanti kwith mag jonjore ma osbedo ka koro ger joriem boda to anya mago mariembo e sechego mag otieno. Nyiche lwasi ber kabisa e town ka mar boda to sani waneno ka weche dwano chakre. In ng'atno ma oyo jowetewa mariembo gotieno idhi biro ikaw pikipiki ng'at achiel to kare samoro idhi pondo kamoro gi joweteni 40 days bro gik. Omiya temo mana ni ambe akwayo jo boda wetena mariembo gotieno ni bed mariek. Ka oponi nitiere ng'ato moro me chich godo maber bed motang' mondo yud kata ng'at moro uwinjru godo ng'eu malu bang'u kisiri. Tadieri waketu time mariembo. Odero wacho ni e kinde ma jumbe ariyo mokalo tijeriemb boda mane oneki kendo apiko mare ne okwal. Owach ni tijeriemb boda mathoth ma bende kinde machuok mosekalo koro suita apiko magi ni kweth jorege ma osbedo koro monjogi e sechego mag otieno. Adwana wach ne jo boda wetena ni yieuru mondo mi watimuru arita wan wawegi nikech kuo mar apiko osemolorongo ka makoro kata wan mako dhowa nono. Pikipiki no sebed ke kwalo kosire chiro ma wegi duogo kani kise lwetgi. Pikipiki no sebed ke mawago tieno makendo kwa mora ahinya nche ko negi jaksi route ma Kosodo kocha ma jaksi onegi modhiga piko ne manyien ma 1 week old. Sani wachako no kendo ni pikipiki no tong kendo amemba na mamara Mr. Felix otong gi beti ja group mar Sairam kendo tong gi beti kendo Mary Farrell en kisi sani. Okwat ndite kwego mag Rongo ni koro ugoko kendo koro tima pedha ni kweth ni mar jori mosebedo ka koro san joriem boda. Wabro tema matek mondo wabro keto ka fiu wan kaka wajo boda mondo wang'ini jogo madama wa pikorgo kage gin ng'awa gini. Ok wabiyie jo boda gima kama nyaka wawuog ne oko to kende wakwayo ne security maro mamwalo de mar police station makama gambo mondo mi wayie wakonyore kanyakla achiel kodgi. Odero wacho ni po ni koro moni koro medo dhi nywego mag Rongo koro dhi chunogi mondo gichunjore e boda mondo koro kik ti e sechego mag otieno. Ujoma tiyo tieno gitimore gotieno gitimore godiochieng'. Ujogo mariembo gotieno ung'eyo joma uting'o. Onego ing'e ni ng'ama iting'o en ng'ama chalo nade. Kata ng'ono ma oting'o kuome manyalo nyisi ni ma ng'ama jamaundu. Wuoro mar pesa kiketi wit ngimani gotieno. Afadhali wadog wanindi to watie samo winjore. Mako gik ni wabotimo los winjruok kaka ne wakete to riembo nitie sane mobro gike mako gik seche ko yudi kiriembo oko tibro maki mondo iwach gima miyo in riembo oko.